Geno mara nirio makare nyakoro mga juang machiegni ahinya chenro en migago Ramogi TV waiko ni weche manyene kindeni mabende weche mopogore opogore medo dhi mbele mago mag somo mago mag siasa kabende waiko ni nyaka mago mag tuke nyakoro mga juang chenro ni mar migago okodwa mbaka lai enaria de kauchiel no wanti live Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube mage thondoche Gini wasegole en uo makibiro ni NDC to wanyoni to wadhi Dr. Buru wadhigo ike pod tin koken sweet 17 Rawere mag ODM oseojod bura ma Embakasi East Babu Owino kaginyise ni omiyo gai mar ODM Oburu Oginga luor. Tangu babangu afungwe nimeweza kuathirika kwa sababu nikiangalia nyumbani mama yuko peke yake. Jopuonjre moko nyaka sani pok odonje grade mar 10 kaluwore kod pek magin godo. Mamono gidonje skunde moluongie. Asubuhi amepatikana amerushwa kwa mtaro akiwa amedungwa kama visu viwili. Alikuwa amedungwa visu tumboni na akawa lose damu mingi sana. Obila manakuru nonek marawera moro majalos geche manoyudi ka ochuo pala. Machiegni nyakoro mga juang nyinga Lydia Okeyo. Moko kuom jokanyo mag ODM marawere koro wuok tung mosuo gi jotelo mag ODM mosebedo kabalo gi tend Dr. Oburu Oginga e chamano. Rawere go ramo ni ogai mar ODM Oburu Oginga nyaka miluor moromo kode kaka jatelo mar chama kagiseo moko kuom jod bura kamotingo Babu Owino, Edwin Sifuna, Caleb Amisi kin mamoko kuom bedo kod kido ma okare e duond burano. Notelnegi Samuel kata Kasmuel Makoure kweth mag rawere go lero ni duond bura mar MDM mar nyaka bitigi UDA hedwaro mar chuogo serikal mabiro. Rawere go ywak ni kinde duto ODM osebedo kayudo lal wera ni kinde ng'anyo to johera mag ODM ito ngimagi gino magiwacho ni ok giikore ne kendo. The likes mag Babu Owino maweni giduong moloyo parties moko te Kenya ka wangise niya division mundu akose party ni to ngatka Babu no chako disturb the party ka baba nepod alive to a chick mother joluo you cannot succeed your elder kapokotho no se chako wacho ni bang baba this you and Babu ka baba pod nitie to tugo modo akelo no e party ka okwadhi tolerate at all so gimwa wacho ni NDC magiluongo go those dissident elements akina Sifuna Giri akina Babu kina Amisi akina Usoti Giri ka gidwa ka party kuom under the leadership ma Daktari Oburu Oginga giluonga NDC no to gibodhi so ani giluonga NDC kanga nikech wane delegates wamor gi sirikal madhi mbele ni maesi ok diang wabed ni wasesero sirikal igini gite to koro ka dhako yie donje ot moto mi koro tednwa omurnwa piluok ni to koro koka jok moko thiro thicho ni gin government jok margi wadwa nyiso jok maparo ni ginyalo golowa e government ni wabiro thalietu to wabiro hinyore kodu to dhimuochnu kabisa gini wasegole en uo makibiro ni NDC to wanyoni to wadhi Dr. Buru wadhigo ike pod tin koken sweet 17 yeye ajue sisi ndo tulimuingiza kwa hiyo ofisi. Mimi na mheshimiwa Matachi tulivunja ofisi ya Babu na Mwamba hivyo venye tulimuingiza ndo tutamtoa because pia yeye abscond duty. Tunafanya consultative meetings, he doesn't attend. Kwa hivyo ujue tuko more than ready for that war. Kama chele ni kweth mag jokanyo mag UDA bade ma Nairobi koro lero ni ok gikore mar dok e yiero mar chamano e boma Nairobi wirane gisetimo chenro no higa mokalo. Jokanyo go nyiero weche moko mawachore ni moko kuom jotelo mane oyiere lemo mopogore opogore e chamano higa mokalo no daro dhi e duond bura mar DCP. Duond bura no bago yiere lemo mopogore opogore higa mokalo Nairobi to lemo mag county hemane pod ok otimore. Stego bende gi mako chung motegno ni duond bura mar UDA biro dhi nyime gi tiyo gi ODM mano ne gwenge duto odongore kaka dwarore e bwo jatend piny Kenya William Ruto anyato tok yiero mag 2027. The UDA delegates in Nairobi, 340 of them, elected 20 from every constituency, are ready for action, are ready for movement, are ready to be instructed and take instructions immediately. It is further our commitment
that in the next round of elections of the UDA party, where we shall go to elect our leaders at the county level, we are ready, we are willing, and we shall go, because we know the next government will be formed by two-term President William Samoei Ruto. Sani wakauru advantage mondo wakonye jopiny bende, ke jopiny ba piny kocha yuak ni ogine gima sirkal konyogi to wane sirkal. Koro wakauru to nyisi president barani wan wasapote agenda ne mantie gote mondo jodala bende oyude ber ma jo Nairobi beneno. Kaka luo nagi wabedu kamora achiel ka jo kang'ato mondo wami William Samoei Ruto oti maber. To gi joma ne sirkal akwa mondo Nyasaye omed mire uteko mondo wadhi uru maber ka higa ma 27 oromo to wan kaka jo UDA gi ODM kware kamora achiel jaduong' William Samoei Ruto wamiye uru two-term. Akwayo jo onagi ni wariure uru kamora achiel, wariuru jagot lwedo mondo wayud two-term ma sani dwarre. Rawere mag ODM kar chung'od bura ma Kasipul kokalo riwruoggi mar Kasipul Youth for Youth osiro tend duond bura mar ODM ewi chenro ma gin go mar chako twak manyien gi duond bura mar UDA motone yiero mar 2027. Rawere go kotane kod MCA ma West Kasipul Ward Vikins Bondo kone gi siro twak makamano ni mar mano ema nyalo miyo ODM bedo gi adieri mar yudo bere sirikal mabiro chuo gi 2027. Bende rawere go kod josiasa mag ODM mase winjruok manie kind duond bura no gi UDA ka giwacho ni josiasa makamago onge gi dwaro mar neno ni ODM obedo e sirikal e yiero mabiro. Kaka patron mar Kasipul Youth for Youth adwa go erokamano maduong' ne Central Management Committee mar ODM mano bedo piny kendo neno maber ni gichak wuoyo gi chama mar UDA e weche mag loso coalition gi UDA gi parties bende mamoko ma giringo go kanya achiel e paro kendo e tim. An kaka patron mar Kasipul Youth for Youth kendo gi youth te mawuok Homabay wasiro decision ni kendo wasupport fully mondo ODM obede mesa gi UDA and my they tego broad based government. De wagombe ni kantiere programs ma sirikal dwaro ni mondo jomatindo oyute kata o benefit kata otim to wan wawegi emikawa tiketo wakanyo to wawacho weche wa mag jomatindo. Omiyo wayiere waduto te ni chakre juma manyien wabro chako gi Homabay County ka to wabo wuothe gwenge waduto te ma jomatindo nitiere ma jo chama nitiere to wabo penjo jomatindo ni ang'o mande gi gom mondo mi otime sirikal mar broad based government. Ne wabedo gi tho mang'eny mag yudhe kalure gi protest mane bedo. Koro iyudo kaka ODM dhiriwore gi UDA wadhi bedo ka wawacho a common language, wabro bedo kwa wuoye development kaka wanyalo yudo tije. Wang'eyo maber ni ka wasiro sirikal to eka wanyalo medo yudo olemo mabeyo beyo e sirikal. Tije machalo kaka gero ute, tije machalo kaka weche mag Hustler Fund olamiolo kijende matindo giyudo kaka ginyalo timo go ohala to mano miyo koro joma matindo gi nyalo yudo gimoro maketo gi modich makoro ok nyal ti kodgi e weche mag siasa. Wach mar mane duond buche madito mapacho ka ODM kod UDA dwaro ket tenge kuonde magine gimbi okelo paro mopogore opogore kuom jokanyo mabusia kagiwacho ni gima kamano ketho demokrasia. Jodak go moting'o jotend din, rawere, kanyakla kod jotelo mag gwenge wacho ni okang' makamano biro thiro lek mag jotelo amoko mantiere kod mbi mar kelo lokruok e gwengegi. Gimedo ni kata bed ni gisiro riwruok mar duond buche mopogore opogore giwacho ni kik chun ji gi yiero mana joma nie duond burago to wegi yier joma biro kelo negi lokruok madwarore. Sisi tunajua kwamba chama kwa jina tu hakiongozi, ni character ya mtu ambayo itaongoza kupeleka kaunti mbele au kurudisha kaunti nyuma. Mambo ya zoning kwa sasa sisi hatuko karibu nayo. Ile kitu tunatafuta ni kiongozi bora, sio bora kiongozi. Kwa sasa tuko na mipangilio alignment and realignment ya vyama, na sisi kama viongozi tunaona hiyo sio jukumu letu sana kwa sasa na kama watu wa Busia.
Cha muhimu ni kwamba sisi tunataka kuwa imara na kumuunga rais mkono kwa juhudi zake za maendeleo katika kaunti yetu. Hii zoning hakuna kubebwa kwa mgongo. Kila kaunti na wananchi wake wajitegemee kuangalia ni nani anaweza kuwafanyia kazi. Kama chielo nyakorom gajuang heni jopunre prangwen koda uchiel mawuok e kar chung'od bura ma Lego Songa oyudo sir mar somo kokalo e agulu mar NGCDF mar konyo chako somo kod dhi nyime kod somb skunde mag nationals. Kaluwore kod jakom mar komiti mar NGCDF Jojo Dede, sirno chiw bang' chenro tim mar yango adieri mar kwayo mar 140 ka jopunre 104 kende emano puodhi mondo mi olim miechgi bang' oro kwayo mar kony. Kendo bang'e jopunre marom 46 emano puodhi mondo mi sir kaluwore kod duoko margi kod pek mar chan magidakie. Kolose kinde chiwo sirgo, meneja mar agulu mar NGCDF e kar chung'od burano Emos Apollo yango ni chenrogo okawo omenda mar $8.6 million ma oriwo jopunre madhi nyime kod somgi kod mago machako somo. Max mokwongo ne en max 60 points 60. Koro points 60 go koserang to koro wabiro rango kaka nyathi odak. Kaka nyathi odak yo mane. Samoro en nyathi ma jonyuolne duto onge, Nyasaye nosekawo. Samoro en nyathi ma janyuolne achiel nosenindo. Samoro en nyathi ma jonyuolne tie duto tok nyal. Koro kane wabet twa short list gi bwa wuotho bwa yudo nyithindo 46 mwanyalo miyo full scholarship. Other checks mwagolo kawuono wagolo check mari $8.6 million. Yeah, hivyo. So I think mane mwagolo for both ongoing and new scholar. So amor kabisa kenda duoko ni our patron erokamano one ubedka to kaluwore gi dich ma ok onyal gengo authorize wa as an office wa move with speed mondo nyithindo gi kiki bed no koso their chances. E kinde machenro mar wako jopunre grade mar 10 iloro kawuono, jopunre moko ariyo maya e familia achiel e gweng' ma Kijiwe Tanga, Malindi e kaunti ma Kilifi, Kidekrem yudo thuolo mar donjo e skul bang' wuongi ne otwe higni 4 mokadho. Jopunre go Lucy Mwalimu kod Stephen Mwalimu notimo penj mar grade mar 9 e skul primar ma Kiliwe Tanga. Giwacho ni mingi onge kod nyalo mar chulo negi omenda mar somo kod omenda mar ng'iyo gi skul mag skunde manoluongie mag Moi Forces Mombasa kod St George's Kaloleni. Jopunre go koro kwa jogo machuny gi ng'uon manyalo konyo gi chopo lek magi mondo mi chieng' moro gikonye familia ge. Hivi kimasomo nimerudi chini, alafu nikiangalia familia yangu yapata shida kwa sababu mamangu hali yenye anapitia ya kikazi. Tangu babangu afungwe nimeweza kuathirika kwa sababu nikiangalia nyumbani mama yuko peke yake katika kutuhangaikia sisi chakula, fees na kila kitu. Hadi mara nyingine watu wafukuzwa na tuwezi kwenda shule, tunabidi tumsaidie kikazi ndio tupate school fees kulipa ama tupate takwa ni pesa kidogo za kusaidia chakula kwa nyumbani. Baina ya watoto 7 kuna watoto 2 wamemaliza grade 9 na sina uwezo wa kuwapeleka mbele. Maana kazi sina na shughuli zangu ni za vibarua, kufulia na biashara hizi ndogo ndogo za kutengeneza mahamri. Wadhi mbele nyakorom gajuangi chenro ni mara migago eno ka jod nyakwar genga wacho ni entiere kodwa e chenro entiere kategruok mama oigo emoeno wechegi achiel kachiel. Kwadhi mbele ni obila bwa Manakuru chako timo nonro toknek marawera moro ma jahigni 30 Martin Wangoto maen e bwa ma Nakuru noyudo ko chuogi pala kar sa achiel mar otieno gwenge mag Roda mayudre Nakuru West matimore e kinde mar rochruok mar arita e bwa ma Nakuru. Osemedre kendo jodak dwaro mondo mi obila otim kare marido kendo duoko arita ma Nakuru e wang'e. Ringre Martin nyaka sani osechwale kar kano ringre ma Nakuru Annex.
Kulingana na ripoti ambayo tumepata, ilikuwa ni kama mwendo wa saa 6 usiku jana kulisikika nduru na watu wakajaribu kutoka, sijui kama waliogopa. Kisha baadaye asubuhi ndio amepatikana amerushwa kwa mtaro akiwa amedungwa kama visu viwili. Alikuwa amedungwa visu tumboni na akawa lose damu mingi sana. Tumekuwa na cases za insecurity na tumekuwa tukiuliza kila mara kwa mara askari ambao tuko nao wapatio resources kama gari ili wakaweza kupiga patrol zao usiku na kuwezesha wakazi wa hapa kukuwa na usalama wanapotoka makazi, wanapoenda makazi asubuhi, na hiyo ndio imekuwa malilio yetu. Haya mambo yametendeka, ni mambo tungeweza kumanage kuzuilia, na pia niweza kuambia pia governor, ita kubwa hapa tayamulika mwizi. Kuna taa kubwa hapa ambayo pia tuliweza kuwekewa, lakini mara kwa mara hiyo taa huwa inapoa, na ikipoa hiyo taa inasimamia maeneo haya karibu kilomita 1 maraba, lakini sasa hiyo taa imeharibika, inachangia maeneo haya na kuwa na giza, so unakuta wahalifu wanapata nafasi ya kuweza kupora watu. Imeanza Pisa magarita gwenge ma Transmara South wacho ni kum mar wuoth mano keti dwe mokale kind saa 10 okinyi nyaka 10 odhiambo osekonyo duoko kwe gwengego. E romo mar jodongo e gwenge ma Siteti, apisa magarita oromo gi jotelo ma Kipsigis kod Masai mar medo jiwo kenge mag kwe. Komanda mar obila Enrico Telewa opuoyo jodak kuom rito kum ma kamano mowacho ni osemiyo kwe odok e gwengego ka koro gimedo keto twak mar tieko gwandruok ma osebede kindgi. Neno la Mungu linasema kwa kitabu cha akasema mimi ni Yusufu ndugu kisha mwingi usihesabu ile makosa. Jana tulikuwa kwa mkutano Gregorian ambaye ni ya jamii ya Wamasai peke yao, ikawa wameitikia wito huu wa amani, kwa sababu kila mtu kiangalia hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kufaulu. Kila mmoja alikuwa analia kwa sababu ya changamoto alizozipata na ambaye zimekumba wao. Kwa hivyo nashukuru sana, hata nashukuru security kwa sababu tumewaomba kwa sababu ya curfew iweze kuondolewa. Kwa hivyo siku ya leo tunafurahi sababu tumefanya mkutano pamoja na mkutano ulikuwa mzuri. Wamejisalimisha wote wakakuja kusema ya kwamba hawezi kuishi bila amani, sababu hawa wazee majamii yote mbili ni mandugu zao, ni mashemeji, ni mandugu, ni watu ambao wamekaa kwa muda wa siku hiyo nyingi. Sisi kama viongozi wa eneo hili tumeshukuru sana washikadau wote kiongozwa na chairman wa Peace. Leo hii tumekuwa kwa kikao mkutano wa amani, peace building meeting, ambayo imekuwa ya kufana sana. Wananchi kutoka pande zote mbili from both communities, Masai and Kipsigis, wameongea kwa kauli moja kwamba amani irejee. Amani imerejea na wenyewe wameona matunda ya amani, na kuanzia leo kwenda mbele amani inaendelea kudumu na hakuna mmoja ambaye atapinga hiyo. Jodong suba kotendre kod tend kaunti ya Migori ochako chenro mar gero kar kano kit oganda kod timbe josuba e kaunti ya Migori. Kar kenono igeno ni dhi chiwo thuolo mar puonjruok mar historia mag josuba kod mamoko. Jojo mane giler koa e kaunti ma Migori. Dhoot mar oganda josuba gin moko kuom dhoudi matinde e kaunti ma Migori. Malipode yango ni kirika achiel kod timbegi osebiro kalal. Dhok mar oganda josuba en achiel kuom mago mane oselal kathothgi sani koro wacho mana dholuo. Pesa nyocha osebedo requested, mobedo approved, uploading of the project osetim, kendo supplementary budget nyocha osekadhi, emomiyo wachako gini kawuono kwang'e ni pesa is ready. Koro let us not mind about ni en pesa di, but ang'eyo ni pesa oseketi. Kata kamano okang' mano ni koro kido kaachiel kod timbe oganda josuba okolal. Jodong suba kawo tende kod ten kaunti ma Migori gero kar kano kido kod timbe mag oganda josuba e gwenge mag Kababu e sub county no ma Suna West. Kata kamano okang' mano ni koro kido kaachiel kod timbe oganda josuba okolal. Jodong suba kawo tende kod ten kaunti ma Migori gero kar kano kido kod timbe mag oganda josuba e gwenge mag Kababu e sub county no ma Suna West.
Ker mar Josuba e kaunti ma Migori Japheth Riogi wani kido kod timbe oganda Josuba lal kendo gedo mar kar kido kod timbe gini koro dhi konyo neno ni kido kaachiel kod timbe Josuba koro kolal. Sasa hivi Wasuba wamekosa mahali pa kuweka vitu vyao vya kacha. Itatusaidia kuleta vitu vyetu vya kacha. Ukitafuta Wasuba unawakuta wako karibu na mambo yao ya kacha. Kwa sababu naenda Kisumu nakuta Wajaluo wanaofafa hall. Naenda Wakuria nakuta Wakuria wako na Nyamieri. Wasuba tumekosa sehemu. Ndio maana lengo letu leo tumekuwa hapa wajenge hii ofisi Wasuba wapate nafasi ya kuweka vitu vyao. Riogi wacho ni kae dhibiro kata kambendi jogoeko matim nonro ma otende kod kido kaachiel kod timbe oganda Josuba nyalo yudo hisia mathoth mag oganda Josuba. Watoto wetu wakija wakitaka kufanya research wao wanakuja hapa, wanajua kwamba Wasuba walianzaje, walikuwa wanaishi namna gani, kwa sababu mambo yetu yote itakuwa hapa. Na tutatafuta watu tulete kitu kama adult education ya kufundisha Wasuba wajue lugha yetu. Apisa maduong' e migawono mar kit chuech e kaunti ma Migori Ngero Sogwang' wach ni gintiere kod chenro mar neno ni ogendini duto e kaunti ma Migori obedo kod kama ginyalo puonjore kawo timbe kod kido kaachiel kod timbegi. Ni gimoro amora artifacts, gimoro amora mane Josuba tiyogo, history margi, family trees, gimoro amora mane involve momi iluongogi ni Josuba. Be kwasegero kanyo wafanish maber ma nyithindo bende nyalo biro kanyo somo, foreigners, tourists nyalo biro mondo gi understand why culture is important. Wachier dhowa kik wabed ni wan watumwa mawacho madho jomoko to dhowa wakia. Ngiro Gwang' wacho ni kido kod timbe mar oganda en gima nyaka koro riti nikech enti kod ber mathoth. Migori biro bedo a very strong tourist attraction. Mak all these cultures bedo promoted. Kendo jomo biro kagilore ndege lichota. Mochiko Kurio chiko, mochiko Thimilicho Ingo chiko, mochiko Dhonam mabende dhi luokore e Dhonam White Sands bende dhi. Specifically nyocha wa inaugurate bende Abasuba community. Gin bende gindiko book gi history gi kaka ne giwuok. Omiyo dhok ema loso ji. Owani bende gijiwo ndiko mag buge e dhok mag Josuba kaachiel kod dhok moko e kaunti ma Migori manyalo konyo e rito dhok mag dhoudi mopogore opogore e kaunti ma Migori. Aparo ni wach somo ni abra bedo mamor kawacho ni CBC mwachako CBE curriculum onego promote gini kabisa. Wasebedo jogo modok chien ahinya e weche mag ndiko. Jok machalo the late Professor Ogot gin jok mano promote ndika ahinya about culture. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak e gwenge ma Olongojo kod Oyani e tong' mar Transmara gi Migori ywak ne piny owacho mondo mi oresgi kowuok e lwet joma giluongo ni joma omewo ma giwacho ni nitiere kod paro mar gologi e kar dak margi mar higni mang'eny e tok chik. Jodak go mane nitiere kod ich wang' ng'enygi ka gin jodongo wacho ni sandogi kod joma giwacho ni olap dhog gi ndong' ne puodhono ka giwacho ni rawere maromo 15 osemaki. Ywaruok makinde ka kinde tong' nogo kendo gikwayo apisas mag sirikal mondo chop e gwengego ma giwacho ni gisedak e chakre 1960. Kuna wengine wamekuja hapa na vita, wanapiga watu kila siku, hata wengine walifuja mguu, na juzi walikuja kwa Sing'eng'eo wakabomoa yote, ng'ombe kaingia, akafuja sufuria zingine zikaingia ndani ya nyumba, kila kitu kimeharibika. Lakini ukuilisha ni panga au kisu. Hiyo kitu kinatendeka hapa. Ukimwambia mbona unafanya hivi, nasema nenda mahali unafanya na utaweza. Kwa nini? Tuko Kenya au tuko Uganda au tuko Mombasa? Tafadhali serikali mtusaidie, tuko na tabu. Mwenye ako na pesa ndio ako na haki. Tunataka kuuliza hii Kenya, mwenye ako na pesa ndio ako na haki. Sheria ni ya kila mtu na tuko na haki na tunadai haki yetu. Mimi nimekuja hapa, nimesalia watoto yangu yote hadi saa hii. Mume wangu hayuko. Asilimia mingi wa mama hapa ukiona hawana mabwana. Wajane yote ni wajane, na ndio nanyanyaswa. Kwa sababu ya pesa. Hawa watu hatujui alitoka wapi mpaka akapata vitu hiyo anakuja kunyanyasia watoto yetu. Kuna watu ambao wamekuja hapa 2019 wakachukua mashamba yetu kwa lazima. Wametumia vitengo mingi ya polisi kutoka police station 3
walitumia polisi kutoka Ngararu, RDU kutoka Ngararu, police station ya Enosain na police post ya Keyan. Dakika na prayo kodangun nya kuranga jong bang sabiro marodio chenro en migago hero kamana hinya kumedo ketera Mugi TV oching beti wachoni NT record waka NT Nairobi Clinton Oyaya wachoni NT Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology amo ene weche achiel kada chiel yogo Kilion wachoni NT Kisii University kama bende weche gichopo ne yo makare yano kanyo ote mar Frank machone kantie Mombasa wacho kane gintire bang broad based arrangements kod CSOPO Wandai beano Bishop Mondio Tiche wachoni entiere kodwa gijawde Sara Tieno gi Archbishop wachoni weche gichopo ne yo makare George Kasure wachoni NTA Reading Land Academy Bondo kaito neno bende Zadoka Teng kantie game kathomo en bende wachoni weche gichopo ne yo makare hinye kindegi mag migago Stephen Kabiero ntiere game Ulamba Esia Kababa kaito beano kanyo Joshua Nyango wachoni Maseno weche gichopo yo makare hero kamana hinya kumketera Mugi TV karakamano wachoni jodongo didala hoene ujende tich mondo miyo tim mano pachen bende kaito Chella Meko wachoni entiere ahero dala ema weche gichopo ne eyo makare wayo nyakora mga juang chenro en na migago med oro ote magi wadugu banda kama chokende kikidhi mabor. Igani nyaka ringe gigari mamara Igani nyaka ugi ndege anbe Igani nyaka ugi ndege anbe Igani nyaka gere hot minen Igani nyaka gere hot minen Mondo yudi skiza tune mara thuma mar higani dial star 860 star 416 hash Ramogi TV eod jothumbe duto. Ringreni wuoyo to be ichiko iti ena onda rem mora en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi e penj laktar walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony to wacho ni mondo mibed gi rageng maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo paro manyalo reso ngimani kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono gi ratil mare man malo mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no e penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E gweng'ni wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo ka chieng' tich abich ochopo waduto wachokore ok ne baraza to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko nyakochia toxin en chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong' chakre sigendni weche miwacho pato akanyi leo chunya nonyuoli kure riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno kokija richo ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo nyarkochia tich abich saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Diage akedo gi nyuol chiele higa. Diel bende nyuol diriyo higa. Nikech diel tiko iti dweche abich. Machiegni kendo nyakon mga jong chenro en migago wadhi mbele gi weche manyien. Apis mar seneta ma Busia Okiya Omtata oseo board mapacho ka mochung' ne keyo pie puothe
Mano National Irrigation Board mowacho ni buono chenro mar omenda maromo bilion 2.1 kod keyo pi e puodho malo Asio mayudre Matayos e kaunti ma Busia. Manager ma kaunti ma Busia apisno Samuel Baker wacho ni apisas mag boardno oninde tijgi kendo rem chope doho mar konye buche motudre kod kuo mar odundu kendo usogi e piny libamba ma Uganda kaka scrap. Kaluwore kode gisetemo kuom kinde mar kwayo apisas mag board mar keyo pi mondo mi olim puodhono mondo yanga pek mar kethruok ma jokwoe osekele puodhono to okang' margi pok onyago olemo. Nimekuwa tukera hapa sana jambo la wizi wa pipe za irrigation katika mradi wa Lower Asio irrigation ambao mradi wa shilingi bilioni 2.1 billion shillings. Tangu mwaka jana watu wamekuwa kibomoa hizo pipes zinaibiwa na zinavukishwa mpaka zinapelekwa Uganda. Sisi kama ofisi ya Senate na kulingana na wajibu wetu wa oversight tumeingilia tukazungumza na national government watusaidie kule wanaweza. It's been an on and off, ni kama mchezo wa paka na panya. Watu wawili wanashikwa leo, kesho wanawachiliwa. Lakini tatizo kubwa kabisa ni National Irrigation Board. Manake watu wengi wanashikwa wapelekwa kotini, hamna complainant wala hamna value ya hiyo mali ambayo imeibiwa. And the government kama kweli they have abandoned this project, waje wafufue zile zimebaki pipe ndogo hizo warudi nazo. So that we forget those ever projects. Because we cannot be saying about the same thing for 1 year. Katala County ya Machakos uko kogi ichwang seche ma sirikand county no wacho ni gidhi golo pi mayudre ya Matala makwako heka maromo 3 mondo mi giket thuolo ne kedo kod mano mor mar bas. Jodak go wacho ni kato wuoyo biro bedo gi jopiny to ok gibiye mar ketho yawono ka giwacho ni en kar yuto mag jogweng' kuom malo higni 90. Kata kamano jodak moko dwaro ni ogole ni mara pino olele kendo konjo daka kadwarore. Now we are professional. I go. This dam has got water capacity of 3 acres, water capacity which can sustain Tala town. This dam, when it was constructed, people over those 90 years have been fetching water from here for construction, for domestic use, for their animals. So when we hear the dam is going to be flattened for a bus stop, it is like erasing all the efforts of the people. Around 2020, we noticed that there was some people who were pouring low sewage in this in our dam. This dam is used for water for domestic, for our cattle, and even for laundry. So what we are asking the government to do is that please just clean our dam. Tunauliza hii dam kwa vile hii ni meja damu inayotumika hapa Tala na Matungulu yote kwa jumla. Mijengo yote ambayo inajengwa hapa Tala inatumia hii dam. Kuna watu wanakuja kuosha manguo zao hapa, kuna watu wanakuja ng'ombe zao zinapata maji hapa, ndege wanapata maji hapa. Kunao mimea watu wanachota maji wanaenda kunyunyizia maji yao hapa. Kwa hivyo tunaomba hii damu irisaviwe, iwekwe ndawa ikuwe safi. Kuna miradi nyingi ambao mheshimiwa mwenye ambaye alichaguliwa iko pending. Ikiwa ni public participation, tuletee kwanza ya Chaume maternity, utuletee ya pili ya Tala Township ground, na utuletee ya hii maofisi ambao iko hapa ambao kunauza mifugo. Ndio tukuje mwisho kwa mambo ya silanga. Tenderuok jotije paunde kimapacho kamong'ere kaka Kenya Aviation Workers Union kawuono chiwo notice mar ng'anyo mandala 7 ne piny owacho kod duol marango wechegi mano Kenya Civil Aviation Authority kaluwore gi rem winjo ywakgi. Kaluwore gi tend kaw nitie jotije ma oserito kuom thuolo mar higni 11 ka korang manyien osara margi kod weche mag chwalo gi rang'iny mamalo. Jagoro maduong' mar riwruogno Mos Ndiema oyango ni gisetemo yore duto mag twak
kata kamano onge mano mosenyago olemo. Ng'anyo ma kamano biro thiro chenro mag paw ndege ma pacho ka to mano mar JKIA mae paw ndege mitiyo godo ahinya e thur kae. We are not happy saying these things. Neither are we happy asking our members to proceed on strike. We know the consequences. We know the sensitive role that our members play in this country. But where we are left with no option, like in this case, if we don't get a response, an acceptable response, in the next 7 days, we are left with one alternative, and that is to ask our members to down tools of work. Jakom mar riwruok mar paw ndeke pacho ka Kleb Kositanyo kwa jodak mawe buye mondo onyari tamakare kinde ma ichako wuodhe mag ndege e alworano. Koloso tokno no chenro mag gedo madhi nyime alap matin ma ndeke ma Matulo osingo ni okaso tieko gedo mitime paw ndeke no mondo mi chenro mag wuoth kod ohala timre mapiyo kaka dwarore. Gavana Abungoma Kenneth Lusaka ojiwo ni kaunti no biro konyo e medo lowo miaro godo paw ndeke no e tudruok gi jopiny. Tunataka iwe an international airport. Kwa hivyo tuko na ile pesa ambayo tumetenga kama county government kuhakikisha kwamba hiyo inafanyika. Ndege zianze kushuka hapa direct kutoka Nairobi ili mkate safari ya kwenda Nairobi iwe ni ya dakika labda saa moja kuliko masaa 8 ya kukaa kwa barabara. Kwa hivyo governor ametuhakikisha kwamba kuna shamba pande ya kuongeza pande hule na pande huu. Sisi kwetu sasa tunaenda kuangalia katika bajeti yetu tuweke fedha fulani na labda katika mwezi 1 ama 2 tutakuja kuanza hiyo kazi na kukamilisha. Peter Njenga jadak Makasarani Nairobi olo mich maromenda maromo nus milion bang bedo jaloche piem mar sot Januari kishabiki. Njenga wacho ni tugo matin na kinde ka kinde hemano kelne loch makamano. Okwayo tugo matugo tuk gopo nda mondo tug mariek kendo ne gibedo kod chenro makare mane onegi yudo loch. Osingo matiyo kod omenda no e bero ngima nyuola mare kokale chako hala. Bende nyalo limo mbui mar www.shabiki e Play Store mondo in bende ka intie kod dwaro itug tugo makamano nyakwaro Mngajwa. Sana weekend. Bado nilikuwa tu naendelea tu nikicheza. Sikuwa nakufa moyo. Nimeenda Aviator na hii nyingine ya Januari kusort. Na nimesortiwa. Nilianza na 200, saa zingine naweka 300, 150 hivyo. Na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Ninashukuru. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo. At least nilikuwa nakumbuka Shabiki. Ufanye hesabu, usiwekelee yote alafu pengine hii ni bahati. Unajaribu kidogo kidogo inaenda tu. Lakini unaweza wekelea pia ufaulu, unaweza wekelea pia usubiri, unakaa ukicheza na ukijaribu kwa wingi. Anyola rawere adek mano itongi mage masira mar nam bangiye mane gipiem gode kwang ni mokodgi koro yuagora tech nyithindgi. Gikoni singo mano chiunegi ni biro sirgi go bang tieko nyasi mar iko nyithindgi poko chopo e wang'e. Kabende gikoni jota nyasi no mar piem no bende sani olal Meru. Joja oko nigi ler mathoth kok Mombasa. Dweche adek bang' rowere adek wito ngimagi Chuda Water Sports Mombasa bang' yie mane gipiem gode kwang' nimo kodgi, jonyuolgi sani koro dong' ka yuago ratechgi. Ma gikoni en bang' singo mane ochiwnegi ni biro sirgi bang' iko nyithindogo tamore chopo e wang'e, ka jogo mane tayo chenro mag tukego bende koro gikoni olal Meru. Jok mane oanda festival no nyaka kawuono to ne ginyisowa ni gibiro fidia nyithindo manothoka. Nyaka kawuono pok wawinjo duondgi. Tuliambia twende tusikiri watoto, tukirudi watu wa barini wanataka kuongea na sisi, lakini sijai waona na sijai sikia ati tumeitwa. Sijaona hata yote angalau akanitembelea hata akasema ati mama Tomili pole. Mjoma wanyonge maisha wanipiny, wakia sheria, wakia gimora mora.
akwayo ni mondo gimak badwa. Giywak ni fuok ma nyithindgigo ne oweyogi godo sani koro duong' ka geno margi mar yudo ratechgi bende gineno ka dok chien ni mar onge ng'ama loso e wachno bang' kane giseiko. Nathina ne dhi mjengo kakelo pesa konyogo min gi. Sani nathi onge makonye kendo. Nathi to aseiko. Jok manotimo to bende onge to kaneno nyaka sani. Akwayo mondo mi konywa mondo wachni oter mbele mondo jogo mondo jitokeza. Ne gichiwo siling 40,000 mar jeneza. E gima ne gichiwo. To pok nwaneno gi giwang'wa kata ni gibiro wacho ni pole. Gwaga mos. Pok waneno gi nyaka kawuono. Chal ka gima wachi ni gidwa ni mondo wachni urum gi kanyo. Haikuwa mazuri. Kila nikifikiria ile bahari naona tu mtoto wangu aliteseka ndipo akufe. Nikifikiria tu venye alikuwa amekunja mikono yake, nasema mtoto wangu alitafuta usaidizi akakosa. En kwayo margi ni piny owacho kaachiel kod riwruoge makedo ne ratich oganda mondo mi odonjre e wachno ka riwruok mar Haki Afrika to ne osingo mar chwalo ywak ma kamano e doho ka diponi ok bi kawo okang' moro amora. Ne gidwa ni gichal gima kaka ne nyithindo kosewito ngimagi kanye mane wachno dhi karume. To akwayo sirikal mondo mi omed dhiro wachni gi jok manoanda Ocean Festival ma nyithindo neno tho. Kwayo nani en mondo mi girang haki man tinda dek manotoka. Tinyo to, owegi nyakwaro, gichiwuoi, ine baba, ine mama, ine dayo, ine kwaro, ine gimora mora. Ningepewa zile makoto watu wanapewa, Tom angepoteza maisha yake. Ningekuwa na mtoto wangu, lasiboni wangu, mtua wangu. Tunafuatilia hii kesi, tutajaribu kuwaweka wale walio organize na wale ambao wameathirika pamoja ili waweze kupata ridhaa. Kama haiwezekani basi tutaenda mahakamani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Chendo mar gwenge wa Jumane warango sigand gweng ma Odokrera mayudre gem mai county ma Siaya. Sigande chalo nade? Famara Millicent Adiambo ntiere kod ler. Nyakwara Mogea Juang machiegni kendo telo machielo. E chenoni mar ng'e gwengewa, Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge, owuok e kaunti ma Kisumu, ofuyo, ma odhi Opiyo e kaunti ma Siaya, e gweng, Center, Chiro, kata sikul, mong'ere ni Odokrera, kata Odok, mayudore e sub-county Magem. Nyakwara Mogi, ka isewinjo, isekalo, kata iselimo, kama iluongo ni Odokrera kata Odok. Ang'o mabire pachi? Iparo ni ang'o madine mi chak kamoro ni Odok. Achiel kachiel Nyakwara Mogi watwagane na kod jopiny makae ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade, ang'o momiyo giparo ni kargi kae ne ochak ni Odokrera kata Odok. Odok wa kae gimomiyo nochak ni Odok, area ni ne onge ga skul. Koro jok mane ni area ni kanwa winjo ga wigi no dinra ahinya ne gilawo skunde mabor, koro tin gi mane lawo skunde gi nokel skul ni kae, koro nochake no Odok mar miyo golo Odok moro mano dino wigi cha. Assistant chief ne nitie luno wak Kojodo. Ema nowacho ni skul oket ka machiegni gi nyithindo. Ke skul ni Naluor, Kambare, Wagai. Koro mano ne bor. Koro assistant chief nowacho ni waket be skul machiegni ka. Waketo skul machiegni ka. Kawinjo history jaduong' moro ne nitie kar Kona Junction kae. Mane ne ging'owo moro maduong', apani joma dongo matin to neno ng'owno ne nitie kae junction wa kae. Koro jaduong' no aparo ne kwar gi mniluongo no Odok emne kel nyinge la. Kae kanonyola na ayudo kochake ni Odok. Kipacha neno kupa dhano rieke sana. An ang'e na ora mora ne ka piny kacha ni chodhe pi miluongo ni Tietodo. Emno kelo nying mar Odok. Koro modong to jodongo nyalo lero. Nyakwara Mogi, bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo madine mi chak kae ni Odokrera kata Odok. We wawinj anena ni adieri mar kuku mar wach to ni kure. Gimomiyo ne luonge ni Odok. Chon kane watindo ne nitie aora moro mwalo piny ka. Aora no ne nitie yiende moko noti kanyo chon.
to yiende go gin yien miluongo nodok. Ne gin yien mane gam ma gamno ne ichiko godo nyaka winy. Koro kane ji dwaro gik mane nyalo chik go winy kapod ok ochak kata sikundni, odokno ne niga mwalo kanyo manoyudre. Koro bing na aorani ne nitie machiegni to kod yien mane iluongo ga nodokno. Emomiyo nochak ka nodok. Kanyo ne nitie aora moro matin, nochalo kaka soko. To ne ene puoth mise moro niluongo ni Ojwando. Koro puoth Ojwando kanyo, Ojwando no wuode moro ne nitie mane iluongo ni Ruoth, mane iluongo ni Richard Osuko Ojwando. Koro mano koro awacho ni mana kar ndalowa. Koro ndalowa kanyo Richard Osuko Ojwando no ema nopidho ga niang' e odok. Koro iwacho ni idhi yauro odok. Nochakre gimatin. Masama ne ichake ne nitie mana ute lum moko matindo tindo ema noger kanyo. Koro ewi ute lum go, nikech bing ni macha ne na ora. Kani chako skul to skundni ne chiegni gi kanyo. Koro mane momiyo niluongo kanyo ni odok. Odokrera kata odok, humbe landore kod weche kata timbe mage. Walandre gi Goldi wan go ka wakunyo gero jogweng'ni. Mano lando umbwa kabisa. Wan gi skul MTC ka. Puri mwa puro doka. Wago boda e kudong wechiemo watiyo tij Goldi. Joma go ala matindo tindo rera chief kacha bende goyo. To ngima wadhi mna nyime skul bende wa maintain nyithindo biro kanyo mowilore. Wariek sana. Wagolo nyaka jok moko mabeyo. Odok ne en lowo moro matin manyaka sani kata king'iyo skundwa no tibo yudo kapod en gimoro mapuot kabisa. But gimetime herian yen mining to kod medical college be okelnwa machiegni e tiend odok kae. Wan gin kama ok wakweto to kwaladre. To bende odok osenyuolo dongruoge achiel ariyo adek ma jodak nyalo kwano. Waneno lamo kalo ka, sikul kar kanyo dongre kabisa. Sitima be wan go, nane sida ma wan go, sitimbwa wan go kae to menyo godiochieng' otieno to komen. Aneno ka skul ber ma nyithindo nitiere. Marwako longe kilongi nang'o. Marwako longe. Koro ng'en mani nyingo dok osako tingre malo. Lambe ne onge chon, to lambe jakoyo kelonwa lam. Jakoyo mincho thona ma jakoyo tung'eyo. Koro aneno ka nyingo dok tingre gi wach lamno. Kaka nonyuola 93, tayudo kodok ni ne en rough road. Matiende ni ng'ama notiyo na maber ne njaod bura mara miluongo ni Jakoyo Kamdio. Notiyo serious, nokelonwa gimoro iluongo ni KMTC ka. To jaod bura masani okrito no KMTC no kaka jako no kele no o develop no mondo obed gimoro obed KMTC moro motegno. Dongruok to nwaneno mandalo mane wan gi MP machon mane osowewa Jakoyo Midiwo. Lakini sani nwaneno kaka lam sikunde nogero, suptende nokelo, stima nokelo, mage dongruok ema nokelo mogik. Rem mage mapod nitie ma jodak kwayo mondo mi okele gweng'ni ma odokrera kata odok gi dho jomoko mondo gweng'ni odongre, ometni, odok ochal kod gwenge mamoko. Sikul nyithi odok ka remie moingo sikunde te mane erian. Odok ni to en butwa ka. Nyithi erian ilaw seko mabor, seko kitamo nyithindo gi wuoth badhi eluore yie kucha. Gi Kambare kucha obor. Koro wakwani sirikal okelnwa kata secondary moko kama chiegni nyalo yawe kar kae kendo med dongre molo ako dongre ni. Jopuonje be thin e iye kae. To gi yor security be rach ahinya gweng'wa ka. Ke jogi koro maiji nyaka tok assistant chief. Nyocha gi mae nyithindo ariyo moko tok assistant chief kata ok ber ahinya. Stima ni olosnwa go we menyo godiochieng' omeny gotieno nikech security to ok okonywa. Sitima watin go kata rangaya ka onge sitima mana ni kacha to oliel gamna sama tin ka kodiochieng' sani ko liel. Otieno to onge. Koro mano gin gik methiro ji. Ndara ne nitie kowuok Akala nyaka Wagai, nitie kumoro kanyo mapok otieki. En rough road, nitie diere kumoro kanyo mana owe kind Akala gi Ndori kanyo. Security odok ka nitie piny sana. Nikech iyudo ka kuma nitie skul mo ni MTC. To nyithindo ma MTC gi ok gin safe. Kata kinyalo ketnwa kata polisi moko ariyo adek. To nyalo konyo at least. Pi okelnwa kata ok ti. Mane mwadwano yanwa ga monde. Pigno okelnwa. Mend lewgo koro wadwa lakini pok moro mobiro pok oromowa.
ndokelno kata ka en hospital what and forever yeah to wayudo ka gikila ko temre koro kwa mora ahinya hige mwaka nikech jakuoyo notem katemo loso wondowa development to nge waneno ka jood bura kodhe kodwa maber koro eleso teme konywa olosnwa gik matendo alafu tok losnwa KMTC odonjnwa yor gold nyocha kunego nyithiwa moko machiegni very soon ba nyithiwago notho koro oriwo be nokonyowa yo samodhi piny onyalo konyowa gi life jacket reflector wando wakonyero gambut koro nyalo kata kwatho lakini save ngimawa matin. Nyakwara Mogi mana kamano gi kanye mochopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar ng'egwengewa. Amor nikech sani kawuotho teri game e Siaya to ikalo kata ilimo kamiluongo ni Odokrera kata Odok ting'eyo gimamiyo Odok ne obedo Odok. Omiyo medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien bende duogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero tinyaluonga ni Nyaboma. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Challenge mosebedo go ahinya en samoro ka piny otuo kuma nongo chiemo koro bor ngini wan boma wan e town koro miwa man chiemo mabor kabisa diage akedo gi nyuol chiele higa diel bende nyuol diriyo higa ke diel tiko wich dusha beach gima itimo malonga ahinya en mondo maintain ler to maintain deworming to maintain gi alwara makano kaler diel na diel makawaida